Yes, ang'o momiyo pod wakwame Audi, ang'o momiyo pod wakwamo ni pok winjruok makamano? En penjo ma imbe ndionge duoko. Ing'eni yes, ing'eni Joyce kirango jopiny ni miwache sectors moko wakaw transport kaka example. Ibiro yudo nitie kama traffic officers gi japiny winjire maber ahinya. Kar mia ni. Iyudo ka en igole en pok okelo ywaruok. Japiny oyie, polis boyie kawe. Koro ji dhi smooth, ma en to kata taro mar chik. To kiduogo areas mamoko machalo kaka ng'anyo, wawachi ni japiny dhi e ng'anyo nikech gibiro dhi kech katiba pok oloki unless we amend Article 37 of the Constitution. Tij obila e ng'anyo no. Katiba Article 37 wache maler usega wache moko kwado tiende nuoye ni japiny nigi ratiro mar timo man kata jakom Raila Odinga nyonuoye kata nyaka nyoro ok adwa nuoye. But kibire Public Order Act Section 5 kama koro police nie gi direct ratich police under Public Order Act mangiso ni kidwa ng'anyo tindiko application ne area commander ma police area OCS area mar police station ng'at itero barupi no nyaka ng'is kam tarik midwa ng'anye, nderni midwa wuothe king'anyo, seche midwa ng'anye. Ang'o momiyo ma nyaka tim? Ma nyaka tim mondo police orit joma ng'anyo to kendo orit area ma ng'anyo mok nyanya ok dhi betie. To bende mano timre kamano ok timre. Mago e kuonde manyaw pod wayude mathoth ahinya e kind japiny gobila. To ang'o momiyo mano pod ok timre e piny Kenya kae makare?